mondo tim kata chop kare kata ma nyalo rito kaka sani wacho ni nitie gik moko mopogore opogore mantie ka mane nyalo rito ni kare nyalo tim gi iko omenda manyien. Erokamano. Koro wach budget ni kaka CPA was explained en gima continue iwacho ni gi overlap. Seche iloso budget manyien cha to machon cha bende ing'iyo iluongo ni evaluation mamare bedhi mbele. Koro gin process ma overlap nikech seche waloso manyien cha wang'iyo nyaka machon cha mosetimore cha. Aeto koro gima jopiny onego ng'e ni budget ni kuma ochakre go especially kaka mag county seche ma new administration odonjo gima gichako loso ga giluongo ga ni CIDP mowacho no, the County Integrated Development Plan. Ma en ga 5-year plan. Koro plan ni bebe kata semelo secha bende gi involve ji. Oganda nyaka penj pachgi, gol pachgi bagi iwacho gima gibodwaro. Koro budget process chakre ga chon sana. Kechine ing'iyo like